osekonyore nyalo dhi nyime koda sombgi. To somono obiro gi msigo mane mabende giting'o. Mago duto boro kolo kochopo saa 3 e chenro mar mine wacho. Gi sani magi weche ma omiyo pek. To gimna ayudo no chiede to no tho instantly. An kod liti chunya kabisa. Tadwan mondo sirkal ukonya kaka dayud kaka dating nyathina no mondo ateri dala. Aonge gima ajadhier. Familia mar Victor Otieno mane ochiel gi magina e gwenge ma Juja kinde ng'anyo ma tarik 25 higani dwaro ni sirkal okonygi e chenro mar iko wuodegi. Kama ametoa hiyo ni kama sadaka yake kutengeneza kanisa katika State House. Tunafaa hata kumpongeza. Tokopono dhe ogero kanisa kende, tokogero msikiti, mano dhi bet maonge adiere ye kanyo. Gedo mar kanisa State House nyayo paro mopogore kinde ma jotend din Jo-Salam bende kwayo mondo gernegi msikiti. Tich kochopo ni en tich kata mjengo sani wayudo ni kata juma mon gitimo. Koro kata mar sanduku ni okorache. Kineno sanduku ngine nyaka bwok mokwongo. Nikech nitie joma oluoro sanduge madak bede yeka. Ngima mar mine ariyo e kaunti ma Kisumu osebedo gi lokruok tok donjo e ohand loso gi uso sanduku jomotho. Kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani no nyuka kane manene ngadala. Nantibe koro se kata yudo gima omadho mo konyere godo. Koro miya kata ko okadhi sap kech koro awacha ni koro wariore kech waten. Balancing to technique seche moko nyathino chandigo tieno koro ing'eni kidhi school to inindo aninda e class. Nyuol en mor. Kata kamano en pek ne jopuonjre magamo remo ka kinde duto ting' maduong' en kete ratil sombgi kod bedo jonyuol. Watu delai marwa mar ote machok marwa en Elizabeth Otieno. Familia mar japuonjre Victor Otieno koro yuago ratiche to kano chiele gi magina motho e gwenge ma Juja kaunti ma Kiambu. Victor nogo gi magina kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higani. Kaka Efi Nyakidi lero, familia no bende koro dwaro mondo piny owacho omigi sir e yor iko ringre Victor mar negin jogo mochando. Tarik 22 dwe mar 6 higani. Ng'anyo no bag pachoka, ng'anyo madhialo jogo manawito ngimagi dwe mar 6 higa mokalo e kinde ng'anyo mar kwedo paro machi komenda ma hik omenda 2024 25. Kata kamano, ng'anyo no madhialo thuondi nokodhi nyime kaka nochan, wirani obila norakore kod jong'anyo, gino manomiyo moko kuomgi wito ngimagi. Victor Otieno, japuonjre ma Thika Technical Institute, en achiel kuom rawere manochiel gi magina e gwenge ma Juja. Min mare Carolina Pondi lero kaka yudo ote ni wuode nochiel gi magina noweye gi buok. Kano yudo dhano iwang'io to bende no join gi kowuotho kada chiel kodgi. To matin kano sudo matin tema no chiele kod obila. Onge gima ne kod lwete, onge kuno tingo gimoro duto i lwete. Ne mana kod lwete kende. Teno bende no sherekea mana maandamano no. Ok ne kod gimoro duto manyalo konyo ng'ato. Tie kaka police no shutwe no kamini nen kamano, lakini anawuon na okachiel kachiel kabiro Nairobi. Nabiro ng'ene nadira ama ok nadier. Patrick Oduor mawuon Victor wacho ni chal makamano no chuni owuok dala mar biro rango chal ngima wuode. Kata kamano no yudo lia mare. Gino makoro ogore Luanda. Dwach gi maduong' en mondo mi piny owacho donjre mar miyo gi sir e yor iko ringre wuodgi man ni gionge nyalo moramora. Bende gidwaro ni sirikal oketo kenge makonyo Victor yudo ratiche. Chikuoge mawacho niya ni chielo ng'ato mondo tho. Koro akwayo sirikal ka chielo kod jotelo mantie Kenya kae. Be uneno na ane chandruok nyathina nase lwenyo kode for a long time. Te no mia hope. Baba beda gi kwe. Ka tieko school ang na konyi. Koro sani aonga koro kaka ang na chak. Akwayo mondo konya kaka dating ringrene datir dalan kicha aonge gimoro duto. Aonge konyi duto
an ng'at madoyo, an ng'at maluoknu dhano. Asechandra kod nyathina no mang'eny. Ok ang'eyo, an kod lit chunya kabisa. Tadwan mondo sirkal ukonya kaka dayud kaka dating nyathina no mondo ateri dala. Aonge gima. Ajadhier. Achandra kod nyathina no malich. Tonge gima datim. Gwenge ma Juja, kaunti ma Kiambu, en achiel kuom mago ma rawere nowuok e kar rombgi ma dhi riwore gi jowetegi mamoko e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, mano nokonyalore mar ni obila nodinonegi ka girakore kodgi kendo bayonegi iro malungo wang'. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Gedo mar kanisa miyango ni biro ger kod omenda maromo bilion 1.2 e kar jot mar jatend piny koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jo-Kenya, kanise kaachiel kod jotend din mar Jo-Salam. Jo-Salam koro wuok oko mar kwayo jatend piny mondo gibende ogernegi msikiti mana kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Bang' dok ne chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny ma Nairobi. Kolero ni kanisa ni biro ger kod omenda mowuok e ofuku mare en owuon. Paro mopogore opogore pod bedo wuok kuom jopiny. Jotelo kaachiel gi jotend kanisni gi din mar Jo-Salam. Kane giwuoyo gi Ramogi TV, jotend din Salam mopogore opogore wacho ni kar jot mar jatend piny Kenya en ranyisi mar riwo jo-Kenya duto kanyakla, to gin bende gidwaro ni ogernegi od lamo margi kanyo mana kaka gero mar Jo-Kristo. Maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Jokorino moko mabe go bulka begero negi margi. Mokech koro State House bet gi din mopogore opogore mane ko bro ko kwe. To kopono dhi ogero kanisa kende, to kogero msikiti, mano dhi bet maonge adiere iye kanyo. Jopiny to neno ni okang' mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny Kenya dhi ataro gi pende chike mapacho kae. Kamoko bende seo kwano omenda mathoth michano ger godo kanisa no, magiwacho ni nyalo chwala e chenro mamoko. Ker kadwa wacho no ka 1.2 billion ogero kanisa e compound mar State House. Mano en gima ni ataro matok chik. Pesa no ka oket kete Ministry mar Health, kete Ministry mar Education, kete Ministry mora mora. Mondo pesa no konyie. Kanisni mang'eny oko kagi. En oko gerie ma oko kagi mondo leme oko kae. Kanyo jano lemo e kanisa, jo kanisa nyocho kethre kode oko kon. Koro odwa ni mondo duok kanisa ye kucha mar campaign. Mar timo go campaign e kulu kucha. Nikeche kulu ema sani oketo ni orome gi ji. Everybody else knows the 1.2 billion William Ruto ok nyal golo ofuku mare kolure gi nying ma jo-Kenya ng'e godo. Nokawo nodhi loso godo kanisa. Kata kotimo loso godo kanisa, there are much more better things monego beni William Ruto timonwa we as Kenyans. Wan gima wadwaro en ma service delivery. Kanisa ok nyal gere State House nikeche en ok en permanent that State House. President moko biro men Muslim en Hinduism en ango oko ere ako dwagero Christian church e State House. To kanyo to en public place mangata nyalo donje. Jodolo mamoko bende kwedo jatend piny kaluore gi dwaro makamano. Kamoko bende riwe lwedo. Kama ametoa hiyo ni kama sadaka yake kutengeneza kanisa katika State House. Tunafaa hata kumpongeza kwa sababu mtu mwingine pia akipata nafasi, labda yeye akipata nafasi ya kuwa State House angeweza hata kutengeneza inaitwa msikiti. Mnanielewa? Na kama hako na uwezo na pesa ya kutengeneza msikiti, hatuwezi kumwingilia kama ni pesa zake mwenyewe. Lakini kama ni za serikali, labda hiyo tunaweza kuzungumza kitu kingine. Kar jot mar jatend piny osebedo gi kanisa moger gi mabati, ka gere obed maduong', okelo penjo mathoth e pach oganda, ka moko kuomgi ok osebedo gi ng'eyo ni kanisa makamano nitiere. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kweth maketo sirkal tesre wuok oko mar kwedo chenro mar jatend piny William Ruto etiyo gi pesa mare e gero kanisa kar jot mare ka giwacho ni en ataro mar chike mapacho ka. Jotelogo bende kwedo ndhicho mar rawere magilieko ni itimo kod sirkal mamalo mondo duok piny mbi mag jogo mabalogi kata itayo sirkal maduong'. Joyce Oduor nigi ler mathoth. MPs wawili wameingia
Kagiloso e kar chung'od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde iko mar Gladys Gathoni waya jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua, jotelogo kotelnegi kod Kalonzo Musyoka owacho ni gero kanisa e kar jot mar jatend piny dhi ataro mar pen chike ma pachoka mayango ni pogruok owinjo bede kin kanisa kod sirikal mamalo. Separation of state and religion. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House. Jotelo mamoko moriwo Martha Karua kod Justin Muturi mabende ne ochopo ikono owuok oko mar kwedo chenro mar gero kanisa State House kagiwacho ni kar jot mar jatend piny en lop jopiny magimora mora ma itimo e lobno owinjo kawe pach jopiny. State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambe wajenge. Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge. Jotelogo bende oseyo sirikal mar William Ruto e windicho kod lal mar rawere magiwacho ni osebedo mang'eny ahinya e pachoka. Kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying as senior counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale kwa sababu nyinyi wakimuona pale itatusaidia. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kauoke weche mag kanisa en weche mag siasa kuma jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo oganda mawuok adhowadh nam chumbi mondo oriw lwedo agenda mag dongruok ma jatend piny William Ruto dhi godo nyime. Kindiki owacho magi e kinde mane en kod lange mawuok e kweth ma Kenya Kwanza en e limbe margi e kar chung'od bura ma Likoni kagikwedo kweth maketo sirkal tesre magiwacho ni kod agenda mar pogo jopiny. Simfros Okinda lerono mathoth. E odiochieng' mar ang'wen mar limbe kadhowadh nam chumbi, kweth mar Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki nolimo kar chung'od bura ma Likoni e goyo debe ne yiero e tam mar 2 ne jatend piny William Ruto. Kindiki omedo lombo jopiny mondo bi oyier jatend piny William Ruto kolero ni mane mabiro neno ni chenro duto mag dongruok odhi nyime. Mambo ya uvuvi, mambo ya masoko, mambo ya kina mama na kazi kwa vijana, hiyo ndio tunasema 10 bila. Kindiki okwedo kweth makedo sirikal tesre mowacho ni ne kod thuolo e telo ma pachoka to kata kamano ne okotiyo ne jopiny. Wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa agenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Wengine walikuwa mawaziri, siku ile walikuwa na viti kama sisi, walikuwa nakuja hapa kuongea mambo ya jamii hii na sio jamii ile nyingine, wakigawanya wa Kenya. Jotelo mamoko mabende noteno jalup jatend piny e wuodhe makadhowadh nam chumbi osiro Kindiki kagilero ni kweth makedo sirikal tesre lando mana injili maga kwede manyalo biro pogo ganda jo Kenya. Wakati walikuwa na nafasi za uongozi, walikuja hapa pwani wakatuambia hatuna shares, wakatuambia kura zetu ni kidogo, lakini William Ruto akatuangalia na huruma, akapatia Joho kazi, akapatia Mvurya kazi, akampatia Kingi kazi. Kindiki kod lange biro mole kaunti ma Kwale odiochieng' makiny kalimbe margi kadhowadh nam chumbi chopo e giko chieng' wuok tich juma manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Lipodno eroma Simfros Okinda emabende koro terowa e yweyo wa mokwongo kantiere koda ote maginyisa ni kaka pile waneno habari kauntiero Dile Gardens Kisumu kendo wamor kod chendo mano joro nyango mar Owiti Foundation kata Gabo Wodmin Adundo kantiere kona Kobodo iwacho ni neno maler gi nyaminu Levin Jodi Cecilia kod nyikwaminu duto te. Ramogi TV Jailo imore antiere kodi kenda nini mabera hinya mano Sara Singa Nyakwarodongo mar wang' neno West Kanyam
Nyamkago. Ramogi TV mendi Pastor Omondi Otiche mar gemo nyinyore iwacho ni moso jaodi Sara Tieno mano nyaseme ka uluo godo weche manyien. Abdalla kantiere Katito iwacho ni yeuru kwe ye uru uwe kermos ere jatelo mose paro gero od lamo anagombo ni oger kata moska ka jamta woda wasi boda. Ramogi TV wacho ni ler kabisa. Ramogi TV waluo habari maber kabisa wacho ni news ler wangelungo e kadem imoso mama ni min Kennedy Gijaodi min Precious mano Clinton mar wange longo mantiere e kadem. Habari Ramogi TV ler kabisa kendo waluo weche manyien e yono ero makare. Wach mar gero kanisa State House to okayie godo kata kamano okimiya nyingi ni in ngawa. Gin mana moko kuom ote kod paro mabende donjo nwa gi kinde machalo kod amendi ka wadhi e yweyo waduogo gi mamoko bang' kinde machuok. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dawe, wanya kwa dogot. Bangka laktar osethiedhi maber, wabiro dhi ka parinit. Bed motang', wadhi. Kadwa paro marach to anjo kantie gima rach motimo mama na. Ana winjo ka luor niti. Anange maber ahinya ni ini biro luwa. Mak mana ni ini kia gima biro timoreni bang'e kisechopo oda. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo jopuonjre nigi ting' achiel mano mar chopo e skul somo matek kendo neno ni gitimo duto madwarore kuomgi e skul. Kata kamano ni jopuonjre mamoko mago mosenyuol kendo nigi nyithindo chunogi mondo pachgi otegno piyo gimed ting' mar bedo janyuol ewi mano mar bedo japuonjre e skul ma en sigand nyiri ariyo ma jopuonjre kendo jonyuol.
Cholulu. Ma nyabedo wer ma nyathini nigodo e chunye ka oringo odhi romo ne mingi ma oa skul godhiambo. Min nyathini ok en kaka mine moko. En japuonjre e achiel kuom skunde sekondar ma yudore gwenge ma Kajulu e kaunti ma Kisumu. Ka ochopo e ot godhiambo, okwongo ting'o nyathi ma oserite odiochieng' mangima nyaka nowuog ot kogwen. Atugo gi nyathina matin ka abond kode mondo kata kane aduok relationship mana onge godiochieng' chande. Mana kaka nyathine ne gombe seche mane oonge, en bende ne en gi paro mathoth ka en e skul. Koro ka ang' adhi skul to paro kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani nyuka kende mana ni ngadala. Nyathi be koro sekata yudo gima omadho ma okonyore godo. Koro miya kata koro ok adhi sap kech koro awacho ni koro wariere kech waten kech an ok anyal madho chai skul to nyathina onge gima madho dala. Paro no nyaka bina nikech ok ang'eyo ni mama oseyudo gima nyathi nyalo chamo ma ginyalo konyore e ot. En ting' maduong' ma nyathini ni godo ka hike pod tin. Paro ma jonyuol madongo e mathothne bedo godo. Kata kamano, chune nikech noyudore ka onyuol ka pod otin, ka ojapuonjre. E sama jowetene pachgi ni mana e somo kod gik mamoko marowere ma hikgi rom gi mare timo, en mare ogedo kuom sombe kod ngima mar nyathine. Bedo gi nyathini an student chaka na parent tek. Kech samoro nyathi nyachanda gotieno makata ka adhi skul, I oversleep ma adhi skul late. Japuonjre ni ok en kende e midhiero machalo kamae moyangni mako thoth nyithindo manyiri pacho ka. Mane gweng' achielno, wachakwa romo gi japuonjre machielo ma bende nigi nyathi matin. Ngimane bende tek kaluwore gi kaka gidak kod min mare ma bende rito ne nyathi sama en e skul. Pek ni medore bende kokalo kaka noyudo nyathine ni. Relationship na gi nyathi to ok ber nikech nayude e rep. Koro kane osetera osiptal to ne opima to yuda ka an gi ich to ne abuok ahinya. Kasebuok to koro nadwa golo ich to mama owacho ni abed go abeda. Koro nadar ku adhi ka antna nabet kanyo manyuol. Koro kane asenyuol to nyathina ne ok ahero ahinya. Koro gotieno ema adhodhe odiochieng' taonge kode buta, koro antna ema ne ng'iye. Bedo ni nobambe osemiye pek mar rwako nyathino e ngimane, kendo mokwongo nosando nyathine kaluwore gi lit mane en go. Kane aneno nyathina no, naparo gima ne otimore na chien kocha. Koro ema omiyo ne ok ahere. To kane osechako bet ng'ama bet duong' to ne agoyega. Waduogo dalaku, to mama koro ochako ng'iye. Koro ka an but mamwa, ka mule to ng'ise ni abro goye. Ne ok obedo ne mayot mondo orwak nyathine, kata kamano kaluwore gi sir mar min mare kanyakla kod jokanyo mamoko mane miye hocho nodogo rwake kendo sani orite maber. Koro iwacho ni gima ilamo ne nyathi ka pod thin to biro timore ne mbele. Koro an nalamo ne gani otho. Koro ninyisa ni kata aselamone ni onego otho, kwa Nyasaye ng'wono mondo oritniga. Koro kochopo higa 1 gi dweche 8 ema achako here. Koro nipuonjowa e migawo mane wadhiye kaka onego irit nyathini, kaka onego ing'iye. Rwako nyathino e ngimane ne en okang' mokwongo mar dhi mbele kod ngimane. Noyie mondo doge skul kaluwore kod chenro mar migawo mar somo mar rwako jopuonjre mogamo remo kata mosenyuol odhi mbele kod sombgi. Mokwongo nagombo ni mondo adhi e kos, to mamwa bende ne dwaro ni mondo adhi e skul. Koro joma ne wan go, koro ne advise ni adoga e skul, koro ema omiyo, koro ne aamua ni mondo adogi. Mana kaka nyawadgi mane waloso go motelo, gin mana gi lek mar bedo gi ngima maber, ne gin owuon kanyakla kod nyithigi. Kata kamano, nyaka gikete ratil, pidi kod somo. Balancing to tek nikech seche moko nyathino chandi gotieno, koro ing'e ni kidhi skul to inindo aninda e klas. Koro ne ok focus maber. Skul bende gik moko ok yote, ka moko kuom jopuonjre kwedogi kendo neno ni ok owinjo gibed skul kodgi. Nitu vile some students vile koro kane asedok nyuol
body shaming. Koro nan gi del maduong', koro ji siko ka nyiera ni aduong', ok onego bed ni abet e klas no, ni onego adhi kata katedo. Koro ka chak bende ka gineno ka breaks time, ka gineno kata ka dhi e chuo, kech e school challenges bende nitiere ni ka an e school to chak biro. Koro kochopo sa break to chuna mondo adhi e chuo mondo amany kaka biyo chagego mondo owuogi. Koro ka gineno ka timo kamano, gichako nyiero ni mana mama ema nitiere kode wan gode klas kae. Kata bed ni piny owacho e higa ma 1994 noketo chenro maduoko jopuonjre mosenyuol e skul otiek somgi, ngima ne jopuonjre gi okyot kaluwore koda kwede magikalie. Mae osemono moko kuomgi dok e skul. Nonro ma higa 2024 mar Economic Survey nyiso ni kuom jopuonjre manyiri maromo 10,003 maweyo skul to gamo remo, mana 1,200 kende ema dok e skul. Rem mar chenro ni okelo fuok mar riwruoge moko mag piny owacho temo mar dino. Koro watero gi e counseling mokwongo mondo giyiere ni gimosetimore ni ok nyal bedo reversed. Kaito akweda mar ariyo ma yudore kuom jonyuol, every time watimo home visits gi, watemo jiwo jonyuol mondo gikony nyithindo manyiri gi overcome this situation. Nyithindo manyiri gi be nyaka convince jonyuol gi ni this thing nosetimore to ok bi chak nuore kendo. Akweda mar adek yudore e alwora kuma gidake. Iyudo ka jo friends, wede kata osiepe around kanyo tamo nyithindgi wuoyo, tamo gi bedo osiep gi nyithindo mamoko gineno ni they are bad example. Gibro miyo nyithindo gitimre na kopo gima gitimoni. Jopuonjre gi nigi lek madongo e ngimagi. Kata bed ni gin jonyuol ma higi tindo, ging'eyo kendo gitiyo matek mar neno ni ngimagi kod mag nyithigi odhi maber ma onge akweda, kendo gijiwo jowetegi manyalo bedo ni kale weche machal kod magi. Tero ni nyako moro samoro nigi ich to odwaro plan kata ni mondo gol. Ani sin kikigol na ijino nikech ikia gima nyathino no biro bedo in the future. To masa moro kata konyere bende manie school. Anisi ni mondo work hard and work smart mondo achieve dreams ni. Nyithindo gi to onge makosa. Nyithindo to onge makosa, ng'ama nigi makosa en ng'ama ne omige. Koro wahera nyithindwa gi nikech seche moko gin ema gibiro konyowa mbele. Jaelieta, Ramogi TV. Kawuok e kinda ma jopuonjre go odhi e kinda mag mine moko kuma mine rie boma ma Kisumu ka uthuolo makende kendo donjo e ohandu uso sanduge jomotho ohala makinde mathoth okawni itimo gi joma chuo. Mine gi yango ni kaluwore gi ridruok mar ngima ne gi kawo thuolo mar chako loso bau kendo dino itgi ne akwede, golo luoro e chunygi kendo wito kucho paro ni tich makama owene chuo kende. Millicent Adhiambo miyo sigand chiwruok tich matek kendo mar chir mar mine gi. E kar thieth moro e boma ma Kisumu, koko mag masinde randa kod kuocho otweyo lwasi. E kambi kae, sanduge mag jomotho iduso gi lony mamalo ahinya kod joma mine ka gidino itgi ne akweda kod weche miwacho ni tijni en mana mar joma chuo. Morin Anyango, majigni 30, wacho ni donjo e tijni kalure kod chandruok mane okaloe ka magawa mane rikotie ne chule mana $200 odiochieng', omenda mane ok nyal miyo odang ngima makare. Kanyo mane oloso gosiepne moro ka onyalo donjo e tij loso sanduke jomotho. Ondamo manyaka sani oyango ni oseloko ngimane gi okang' malach kuom higni 3 mosetime. Asethagra mang'eny
Kalure mokwongo natiyo hotel. Ka natiyo hotel ichuli 200 per day. 200 no endo nang'iyo 200 no ni dwa ni chul rent, okonya chulo rent, okonya chulo school fee. Koro kana sebedo kamano to nawuoyo gosiepna moro. Akone ni yawa asebedo ka gombo tijni tan kang'iyo anyalo time. Kan wabiro kode kae chako puonja. Adhi gimoro dweche 2 kamae achako mako tich. Koro at least aneno kopogre gi tij hotel mana tiyo cha. Morin mamin nyithindo 2 yango midhiero ma osebedo kokaloe moting'o nyera kod siboi e kinde mane ochako tij loso sandug jomotho. Kata kamano nosoyo pamba eite kendo dino ne weche ji ka jip moloyo noyudo kowuok familia mare. Dhano tok dwar gigonwa siboi giwacho mara sijui dwa ni ji otho tijno ken tich maber wuoge tijno siepena sana magoyo siboi tie moko manyako seringo tie moko mabe okuog nyaka koda kochopo ni en tich kata mjengo sani wayudo ni kata juma mon gitimo koro kata mar sanduku ni okorache bing ni timo tij sanduku okong'is mondo dhano mondo tho. Machiegni gi Morin wayudo Penina jagni 22 makor kakore nyono charan katwang'o lewni miduso godo iye sandug jomotho. Penina yango bok mane okwongo bedo godo kanochako tijni kama ne oleko lek maricho mag jomotho kata kamano chunye ne okojok koparo chal mar familia mare. Mami atimo tijni arango nini background mara nikech karango korabeka kaido mai to akonyrego buok to nabuok kineno sanduge gine nyaka buok mokwongo nikech nitie jomoluoro sanduge madak bede iye ka kama sanduge ng'eny cha ibete kakang'o nikech pod itin. To mine 2 gi lek margi chalo nade? Gombo na mabiro na bende ndalo mabiro ayaw kara madems madwaro ni mondo puonjgi ka gigombo mondo gibi ka gimbe gigombo adier no dwaro obi mondo apuonje. Ani okriti joma chuo ni rito boyfriend lazima ujitume. Akombo dhi nini Maseno University. Yani kada yud ng'ama dumak lweta pachwala mbele to dago ne erokamano. Jowete gi machuo e tijni moting'o John Odero osebedo kodgi e wuodhni e kindi midhiero makagi kacha kata kamano nyaka sani giyango ni minegi koro dhi maber. Mago gido mokwongo ne giluor ga but wangiso gi ni kise amua ni tiyo tiya gimoro amora midwa dwaro wabiro miyi ka wanyalo konyogi koro mogodhiambo gido gimoro matin gidok e ot. So far en quite challenging nikech ing'eni joma mine gi tij joma chuo ing'eni gin slow. John wacho ni akwede makinde ka kinde e midhiero maduong' magikaloe ka oganda moko nyiso gi seyo kuom tiyo e lwasi mar loso sanduge jomotho. Kata kapo nadhi katia ne nyako moro to ng'ise ni da spoil gi pes mar sanduku ko ida spoil gi pes ng'amotho. Ewi mano midhiero moting'o buru mapek mawuok e tijni bende giyango ni keto tijni bedo mapek kaluwore ni buruno hinyo ngimagi. Kasa joma mine ng'eni samoro ng'at ma nigi yath ma kore thung' piyo koro ng'eni mano challenges maduong' kabisa. Samoro ni piny imbe kigo balancing mari tineno ka pesa no ok rom. Koke buru mar bao magiyweyo goyo rangi ywak mus mwende ok en mana ohand loso sanduge jomotho to en kinda siniani kod mijing'o mar loko sigana ni tije mathoth ne owene joma chuo mwene bende nyalo riyore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ng'ato nyawacho ni dichuono nitie kumogolore e wi wachno. Sigana maber kamano ahinya Millicent. Komachielo ni jaod bura ma kaunti ma Nairobi Esther Passaris nochwalo paro mar chik mageto rido weche mag ng'anyo kaka yo matieko maundu, tulo kod thoe e kinde ng'anyo pacho kae. Paro mar chik makamano biro ndalo machuo kende tok ng'anyo mag Gen Z juma mokalo manoweyo kethruok mag mwandu, kuo mag mwandu e dukni, wang'o tesende obila kod nek mag ji maromo 19. En chik marieyo ng'anyo kosedeyo duond jopiny kod kweth makedo sirkal. Chris Owino kolonwa. En paro mar chik mar 2 mar temo keto chike mager matayo ng'anyo pacho kae nyaka ne rowere mag Gen Z bag ng'anyo mar tipo dwe mar 6 higa mokalo kendo monjo od bura e kwedo chik mar omena mar 2024.
Okang' mokwongo matemo loko chik motenore kod weche mag ng'anyo ne otelne kod jaod bura mambere North Geoffrey Ruku, okang' mane omuonyo pi e komiti mar od bura. Kaluwore gi Esther Passaris, lokruok ma kamae en mar neno ni piny Kenya obago ng'anyo man kod lony kaachiel gi kwe kaka timore e pinje mosedongore. Maendi en chik ma nyaka wakwedi, nikech chikni temo nyiso gima ok nyal timre. Onego bed ni chik konyi chopo ratiro mari mar dhi e ng'anyono. To chik ma gibiro godo ni chal gima temo mayi tekono mar dhi e ng'anyo, nikech okwayi ni nyaka ibed ni ichiwo ni jomage madhi e ng'anyono, to ng'anyono itime nang'o, to kendo kapo ni gimoro timore marach to ni ne michulo. Sama iluongo ng'anyo ok inyal ng'eyo ni ji adi ma bodhi e ng'anyono. Kokete ni en ng'anyo ma ng'ata biro to gi objective ne mar kwelo, mar tom mtokni, mar wang'o mtok polis is part of ng'anyono. Mano ok demokrasia, mano ema duko wachien. So gima wadwa temo ni en gima bro protect ratiro mar ng'anyo, en gima bro konyowa mondo wated demokrasia malo, mondo duondwa owinji. Ng'anyono ema nokelonwa multipartism. Ng'anyono ema okelonwa pend chik ma koro wa enjoy kawuono. Ng'anyono ema osemiyo baba create godo handshake. Ng'anyono ema nomiyo baba prime minister. Koro ng'anyono kwa gole ma koro wa regulate ni nyaka time kumoro to kuonde moko kochope. Mano gima dhinyo, mano chik ma retrogressive, mano chik ma backward, mano chik ma duoko wachien. Wadwaro chik ma tero wa mbele, chik mar growth. Koro mano chik ma kata an okanyago ne kura. To ni winjo ka od bura, winjo ka party wa ma ODM bende owacho maber kabisa ni mano gin gima ok ginyal support. Moko kuom fundni mar paro mar chikno makelo ng'ur mathoth en paro mar tamo jopiny bako ng'anyo machiegni kod od bura, doho kaachiel kod kar jot maduong' jatend piny kata State House. Jopiny emoyiero MPs, jopiny emogero parliament, jopiny emogero State House, jopiny emogero court mago pesa gi. Ere kake idwaro ni mondo yieri, to kose yieri tidwaro ni kuma ofis gi kumitiye ni onge ng'ama nyalo bire. Oyienwa ng'anyo gi pend chik maduong' moingo chik mwadhi loso no tin. Koro mano chik ma go against spirit mar constitution. To mano chik ma nyaka wago piny. Ikia ni kiny idhi bedo kanye. Te piny mwantie ni ka onge opposition motegno to ji te nyalo hinyre. Kopogore gi mano, paro mar chik manyien dhi miyo jatend migawo mar arita teko mar yiero ne jopiny kuonde ma onego gitimie ng'anyo ka timore e pinje ma oko. Kidhi London, nitie park miluongo ni The Hyde Park. Hyde Park kanyo oyiene ng'ata kumoro mondo wagoyo, to oyieni mondo dhi Hyde Park. Okay? E Hyde Park kanyo idhi mana tinyiso jogo ni an adonjo kaka wuono, tirejista ni an kawuono adwa go koko. Okay? Adwa go koko nikech sirikal ok otimo gima nadwaro. Tinyago koko nyaka odhiambo. Nairobi medo dich. So ok wanyal bedo ni ng'ato kawuono wuok ni en odwa ng'anyo Monday. Group moro wuok ni kiny odwa ng'anyo Tuesday. Wabro timo ohala chieng' mane? Ohala ema pidho jowa. Ka waloko chik, obro chalo mana kaka finance bill mar 2024, mana jo Gen Z wuok to wacho ni gini rach ok wadwar, to parliament nokowinjogi. Mane gidhi magi ng'ado ni bill no, finance bill no neber. Sani kiloko chik sama jo Gen Z demonstrate ni, pod idhi medo mana ng'anyo, tidhi medo ng'anyo makoro ok dhi bedo maber ne Kenya. Ting' koro odong' e lwet jo od bura mar winjo ywak kod ng'ur motenore kod paro mar chikno mar loso chik madhi tego thuolo mar demokrasia kendo chwalo piny Kenya mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Machiegni paw tuke kuma tim mar volleyball mar joma mine mar KCB noyudo loch odiochieng' mokwongo mar Kenya Cup matimore alap manyayo. Jobenge ma KCB oloyo tim mar Post Bank set 3-0 mar points 25 kuom 15, 25 kuom 14 kod 25 mano kanyiero kuom 23. Post Bank notemo buogo KCB set 2 mokwongo, kata kamano kwethno mipuonjo gi Jafeth Munala notimo matek moloyo set 3 duto. Motelo ne mano, Kenya Prisons bende noloyo Kenya Army set 3-0.
did very well in our defense, net defense, and our services. And also in attacks, we did very well. So the game was going went smooth against Kenya Post Bank. Yeah, the Post Bank is a fast-growing team, and the way we have played them signifies that we are ready to go to the semi-finals and do well. And I think we are going to meet Kenya Prisons at the semi-finals. So we are hopeful that we are going to the finals. We've just finished our match against Post Bank, and I'm glad we have managed to win 3-0, and that gives us a direct qualification into the semi-finals coming next weekend. I'm so happy with my team's performance, and they're going to work extra hard.